Wach ni gik moket e lwet jokanyo ogwel machiegni ahinya mawuok e duond bura mobedo ka piny owacho e wi kothe ni kelo kethruok mar piny. Kama piny onego chope gi sani, chiegni ga higni 2. Ni mae gima owinjo bed ni osebedo ni otimore gi joma osebedo ka keto e wi koke koso en gima otimore nikech bo ma sirikal mantiere sani otimo. Jo biro keto piny Kenya e ratil mondo mi wapime ni to piny chal nade. An awuon gi pacha aneno koro nitiere ratil maber ma e yor gero piny kendo kelo konyruok ne jopiny. Wakili Otieno wuoyo gi pache. Ing'e ni wakili kom gi Ruto. Dong' ne gilaro kom gi Ruto kane en running mate Wanjigi. mar Jimmy Wanjigi. Kendo wakili nyocha nene e TV kowacho ni obedo emomiyo Depa. Depa. Eh? An Oh. an deputy. Piem go en miyo en pod en e paro mar piem. Ing'e ni yiero notim higni 2 mokalo. Ng'ikni manyobede en gima ok nyien. Wach corruption e Kenya ka ok en gima nyien kawuono, Ruto ok ema okele. Wach ngima matek ei Kenya ka ok en gima nyien. Ma kata nyien bang' yiero, immediately bang' yiero, noringo ka gisumo e wigi. Kane giwacho nang'o, ngima tek, bech mogo ni kanye, ni malo. Mano e achiel kuom gik mane jatelo ma koro president masani owacho ni oreuru mana mos matin, wadwaro ka bech mogo biro dok piny. Kawuono ok winj ka wakili wuoyo e wach mogo. Manyiso ni mogo nosetimo ang'o? Nosedok piny. Wach tich mar ojende ma onge e thuolo masani ok en gima nyotimore nyoro, ok en gima nyotimore higni 2 mokalo. Bet ka timore, bende otimore e thoth pinje. Ni nyaka ket mpangilio mondo mi wane ni to nyithiwagi mamoko osedhi nyaka e university, ere kaka wanyalo yudo negi tije. Ma chuno ni nyaka piny kod sirikal oriw paro mondo mi ochor wachni mbele. Gima ang'e ni nipenjo ahinya en ng'ikruok mabede kaluwore gi jo osuru kik wamedi. To bende jopiny owacho ni kik wamed osuru. En wach mosechandowa e higni mang'eny, en wach mibadhi. Nikech osuru tichoko, onge piny ma diger maonge osuru. Mano to en gima nyaka wayiere. Onge piny ma diger maonge osuru. Osuru tichoko, kata kidwa mede, to yes mede ameda dhi lal e mibadhi. Ere kaka onyalo bedo piny? Nikech mibadhi ni ema kosuru lalie to miyo nyithindo ok nyal yudo tich, miyo gik moko nyalo timo ang'o? Nyalo bedo e nengo mamalo manyalo miyo japiny hinyruok. Mano e gima ne chendo ahinya ahinya. To wach mar mondo mi yawuotwa moko odonj ei sirikal, ma iwinjo ka wakili wacho ni kia ni piny otop, ni kia ni piny chal nade, ni kik gidonji, mano to kik wawuondre. Sirikal en marwa wate. Ja Kenya moro amora mantiere ei Kenya ka, sirikal en marwa. Kata jothurwa oyienegi mondo gidonj e sirikal. Motamogi mondo mi kik gidonj e sirikal. Kanyo ng'ik to Ruto to bedo piny mowuoyo jakom, owuoyo nyaka gi jo-Gen Z ni omera thenge. Adwa mondo mi akwany jomoko manyalo konyowa mondo wateg paro. To kokaw nyithiwa ma mwalowa mondo odonj e sirikal, nikech bende sirikal ne ok wabi kuno duto wabi nyaka mondo wan bende ang'o idwaro nyan Siaya nya wuotho e gwenge moko e iye kanyo ayudo ka lam lam ni ka mano ema nyiso gine dongruok. Stima ni kanye ni kacha nyaka mafang thurwa kuma ae chula stima. Mago e gik ma nyaka wang'e. Ka piny igero maduong', agulu ne ng'eni wasedwaroga ahinya. Ka piny igero gi agulu maduong', to koket nyathiwa kanyo, ere rachne? Miwinjo ka wakili pod dwa ni mondo mi paka omiel amiela disco, wan wadhi watimo atima piki piki ponki paka mielo disco. Mano ok wanyal bet ni, ni mano e gima watimo, mano ok e dongruok. Ndalo mane paka mielo disco, ne en yiero mane Chebukati kar mondo owe jo Kenya ok yier ng'ama ne gidwaro, oland ng'ama